makaluo. An gima nyalo wacho ni ot kochido to kinyalo yweyo ot ka inoko. Omera nang'eyo ni sirikal nyocha ok ti kodwa maber ahinya, to waneno kuonde ma nyocha ochido emomiyo wadonjo ei ot mondo waywe. To wan kaka jotelo moyier, especially young people mar leadership, the main problem mosebedo godo is unemployment. Ji onge tije, sana jok modhi skul, dhano nigi degree. To ing'eyo ni mondo mi yud tich ki Kenya masani en nyaka iduong' ofis. To ofis inyalo mana duong'o mar ng'ama ing'eyo. Wan kaka josiaya wamor niwach kaka waziri momiwa odhi ochung' ni Kenya Power, ochung' ni Kentraco, ochung' ni pipeline, ochung' ni kuonde madongo. Kendo wan gi geno ng'ato kaka an Opiyo Wuod Wandayi nyalo mako simba biluonga gi nyinga. Nyiso nu sani koro sa osechopo ma koro milemo e sirikal mondo duog piny mondo chak go mbaka goganda. Mondo wane kaka wanyalo mako lwet jowadwa. Koro waweyo kisungu mang'eny mosebedo ka hinyowa. Mondo kiny ka wadwaro telo kata kapo ni ng'ama chielo dwaro mondo chung' n'oganda, to yudo ka jogwa bende nigi a very firm foundation in government, to gin gi yuto malach. Many a times wasebedo kwa fight ka wan oko, kendo wasebedo kwa gore matek to yuto wa bende piny. Koro seche moko wagore to kiduogo gimicham bende onge. Koro for the first time wayudo thuolo ma koro wanyalo donjo e sirikal kendo wanyalo wuoyo lemo kwa bende wan e sirikal. To sani to wadonjo gi gana mbewa ka wapango kaka wanyalo yawo dhoot ni joma ng'eny wadonjo seche koro mabiro mar election ma next. Erokamano ahinya. Lois winjo ni stima nindo Siaya to pesa nindo Homa Bay. Koda iwacho ni positions kata lemo ma Wandayi